Oimore janeno mar Lolwe Tv kamoro amora ma intiere en chenro mar Kuku Mar Wach mabende wadamiyo odiochieng' ma kawuono Lo Haron John nyinga Jesse Omondi mabende biro tayo chenro ni nyaka chop giko mar wadang'i anena gigo mamulo piny mar Kenya masani koro kwako piny mar Kenya kaachiel to kod moko bende wadhi mulo mag county ka wadhi ng'i anena county ma Kisumu. County ma Kisumu wadhi ng'i anena gik mabende koro dhi nyime gi sani piny Kenya be mangima ma bende sani saso it japiny wach mabende wadang'iyo wan e studio kae gi jatelo mar riwruok mar team iluongo ni George Collins Owuor mabende wan godo e studio kae jabiro kendo wang'iyo ga weche mathoth ahinya nikech en jatelo no mabende ng'iyo gigo mabende mulo japiny e Kenya kaachiel to kod gik mopogore opogore moriwo nyaka mag kaunti. Arwakeni machiegni ahinya George. Erokamano Jesse. Machiegni e studio kendo. Erokamano. Wach mabende wadang'iyo en gik mabende mulo Kenya. Yes. Gik mamulo Kenya bas wadhi ng'ene kendo gima mulo county ma Kisumu nikech Kisumu county mabende koro wamenya ahinya. Yeah. Sani wachaka nena gi wach mano mar ywak mabende sani ngima sani oidho. Jo Kenya ywak loan mabende piny Kenya pod olo kae. By Friday ni wach ni Kenya ne dwaro pesa mane gidwaro from IMF 257 billion I mean. Pesa ne George. Jo Kenya osechako golo sei kanyo around 12,000 people 120,000 noseketo sei margi. Wang'ene ni to be sei ni be nyadhi konyo gidwani mondo kik Kenya chak kaw loan kendo. Wachaka nena gi kanyo. Mokugo tich-tich adwa wacho kama. Ang'eni ma tok samoro ok nyal bedo maber ne jopiny kata jowinjowa. Tadwa nyisi ni sei no to ber nikech achiel kuom gigo ma wan go gi ratiro e katiba mar Kenya en ne japiny oyiene ni onyalo timo petition. Yes. E kinde moro amora modwaro. To gima japiny nyaka ng'i ni nitiere kuonde moko ma samoro wakawe gope ma nitie gigo ma ok recognize japiny. Achiel kuom gigo ni IMF. IMF bro yudo signatures gi. But onge gima gibro timo. Gibro ng'iya ka. Gibro ng'iya. Ang'o momiyo gibro ng'iya? Gibro ng'iya nikech kirango history mar IMF e kinde ma gisebedo ka gichiwo gope ne ji mopogore opogore. Mano momiyo neno ka Magufuli ne bet tamore gi kaina. En ni okete in a way ma japiny no onge gi ginene gi teko. To gima miyo japiny onge gi teko, IMF deal gi ng'ama yiero. Ni mane ng'ama bro deal go. Mane ng'ama deal go. Gima ng'ano wacho, mane gima bro timore go nadi? Ubro tiyo. To gima nyaka wang'e ni chik mar Kenya wacho nwa maber kabisa ni ok wakawo teko wa ma wasarenda ne ng'ato. Wa delegate responsibility. Tena ni wach oro ng'ato. Mondo idhiyo i represent wa. But chik joka opogre. To gima duong' kabisa manyalo gonego jo Kenya erokamano en kuom kawo thuolo ni makende mondo gigol wach ka giwacho maber ni gope mikawo odiechieng' ok wayiego. Ma en gima ber kabisa. Ma bende adwa jiwo nyaka pinje moko machalo Tanganyika, pinje moko machalo Uganda, ni bende otime gima kamano. Nikech ka gitimo gima kamano to gini dhi bedo gima duong'. Jo Nigeria be otime, jo Ghana be otime. Kotimre to koro African states biro bedo piny to wacho ni bwana jogi dhi kodwa. Nikech Jesse okonya bet ni nini yie miya gowi. Asika kawa gowi. To kata gima gowi no timo ma japiny neno ma ok ne. Ka koro fuliza ema kikawo maseling 10 to kinya kawo ma 20. Nyaka poke chul moro cha. Jesse kata kikawo ko jahazi sim mar siling 20. The moment miketa siling 100 kata kapok itiyo gi 20 cha machi kuom margi cha gi kuom gi ng'ado. Ere gima omiyo ng'ato dwa nyiso ni en loan ne ni bera wanyaka kawo sasa. Japiny samoro paro ni IMF kata loan ni jomoko wacho ga nikech ng'eni sama jotelo wacho no kawo loan cha madwa timo go makama ada timo go makama samoro japiny makema bende koro neno mage sani inyalo nyiswa ni loan ni ang'o miyo jomoko kwede loan wang'eni samoro ka biro dhi konywa infrastructure gero piny ang'o weche mag covid ni ang'o miyo mondo wayaw ni to japiny mabende ne kia ni gimo miyo loan jomoko ok dware gimo miyo jopiny ok dwar loan. President Owuon Uhuru Kenyatta osewuok e lela mowacho ni nokia notimre nade gi wach mibadhi. To mano ng'at mano wacho ni biro protect interest mar ng'awa. Koro japiny neno ni bwana pesa ni biro to dhi mana lwet jomoko. To kata gik ma sirikal wacho ni timo. Kirango value mar railway, awinjo ka jomoko wacho ni sirikal osegero railway. Bwana railway mane wa expect ni railway ma digital, railway ma ya kisasa. Kidhi rango pesa motige reru ne kiloso. Vis-a-vis pesa mwakao gik mane wa expect biro yudo kopogre. Kai kama chandruok chako beti. Koro yudo ni wasekawo pesa mang'eny, wasekawo loans mang'eny, lakini gima japiny nyalo wacho. And Jesse, kirango kinde Kibaki be nokawo loan. To sani kata ka wuok Nairobi, kata ka biro ka chokwa kata yudo bypass, at least anyalo dhi kata cha, but fine.
gini lono akeni bo winjre ka mae gima jopiny dwaro and ibro realize ni kinde Kibaki onge ng'ama noywak ji no mor ni bwana at least waneno Southern bypass, waneno corridor, waneno ang'o marwa Uhuru Kenyatta gi Antiek loan ni en okonyowa gang'o mane penjo ma ji penjo koro gima okonyo go ema samaro dhano ok ne mane gima emomiyo ji complain pesa ni biro odhi lwet jomoko iloso ni gimoro mathin yes iwacho ni gimi order plus gima okelni yes. opogore ga wang'e na wach machielo bende koro ne mako ji ahinya Collins wach mar yedhe mago magayo kute mag ayaki yes. ben achiel kuom chandruok ma bende miyo ji stress ahinya for the past 5 days osebedo kiwuoye shida ni kanye gi piny mar Kenya. In fact adwa wacho kama kendo adwa ni jopiny owinj maber to gosiepe jo siasa. Yes. The biggest chandruok ma wan go maduong' kawuono en jo siasa masani especially mane wagone gi kura ema kelo chandruok gima dhi konyo dhano yawa nyathi Nyasaye gima dhi konyo nyathi sa Nyasaye ma ng'ato chiwo nono wakete usuru nano tang'o momiyo gigo makonyo ja siasa wuon kuom ranyisi wang'eyo ni nitie bank e Kenya ka makinde manegi maji NCBA NIC kane maji gi CBA to nomigi ginene nomigi duty free nomigi stamp free ok gichula ok gichula duty ma en pesa mang'eny kabisa ang'o momiyo yath makoro dhi konyo jowadwa tidwa noketi ang'o oketi usuru mano to timre nang'o to kopogre gi mano sama wawuoye ni loan ni pok awinjo ka sirikal mar Kenya wacho ni bwana loan ni adieri makende gimodwa konyowa mogik kabisa en gima ng'eyo ni loan ni dwa nokonye weche mag BBI akia ni mano priority ok awacho ni kik watim reforms mag elections mano makorin ming'eyo pok iwacho ni BBI donge mago katamra to en ang'o machando ja Kenya sani wach Elvis chando ja Kenya sani wacho ohala jogi oloro nwa business uchumi rach fuel bedo America kinyi jese to ka gik saboro to ng'ato lando ni chakre kiny onge cha biro office onge cha beti tich nyaka sama kama watimo curfew kaka ng'ani dok ot onge ja taxi iloro ne jango wan thep iloro ne to gimi kogo ng'ani kadhi ge ot motimre nadi bende onge mage shida monego beni wa discuss sana mane wach mabende koro ng'iyo sana mane gimonego wach sana wach ne mabende koro giwacho ni ma samoro kaka ji ne paro ni pesa ge chal ni dwa ni tere BBI fuel bende ngeno so wach ni dhi med bende BBI is this the referendum ni bende pare for gimane on weche ni chobedo tungni kai koro yudo ka sani bende koro weche ke wachore nade be BBI ne chal ni bende dhi adieri makende koro miyo ji stress ni adieri makende mang'eni ji mang'eny ok bi yie go koda BBI en giro umu yie Kenyatta gi ng'ato ne Raila Odinga weg BBI gin jadi gine maging'e gima tiere BBI no bemo mineno ka japeny mosesome to kiero japeny moro ka mondo explain ini sesome ana sesomo BBI to BBI versions masesomo kala uchiel kora akiani mane midhitigo luonge japeny moro mondo bed kama beteni mondo explain into en BBI manosomo en mane odhi wacho in fact luonge japeny luongara senator ma Kisumu County obed ka luongara governor ma Kisumu County owachi ni en BBI ma en go gidhi wacho gik mopogoro ng'ato dhi wacho version mare be se realize ni BBI ni kata jo siasa them naliel to wacho ni support BBI to onge gima ginyiso ga japiny specifically ni gima omiyo wadwaro BBI en ang'o kopogore gi prime minister ang'o mage wacho ma chandruok ma wan go ka omiyo election reforms to wawacho ni nyaka tim reforms nyaka bedi nikech mana achiel kuom gigo ma nyaka tim to gima mako dhoga ana yiero MCA na niko dhi kacha to loso chik ayiero MP na niko dhi kacha to loso chik to document moro to wacho ni ok onyal medo to ok onyal golo as who mage chandruok ma wan go e Kenya ka ni to kare Kenya ni en mar jomagi gigi ka wafuono e gibo winjo maber to chandruok bibero Kenya nyiso ni BBI referendum mabenye ni referendum dhi nyime ne en to en gima nyalo dhi bedo gi kaka mose chope gi sani yariyo gi makosie referendum ni bro bet makata oyie makata wadak en gima dhi bedo mano to dhi in fact loan ni kodonjo kaka gidwaro no idhi neno referendum kendo numbers ka idhi neno ka dok piny be kaka gitime ga sama gidwaro loan to numbers dhi malo to ka loan odonjo to numbers dhi mana trend mano George Collins mabende wacho kanyo ni chal ni pesa mabende dwano loan no donji ni
en mudhi dhiro wach mar referendum mondo ochopie kare e dweche moko mabiro, mana kaka nosewejo kiwacho kuom jotelo moko e pacho ka. Chopo e giko mar tielo mokwongo chenro mar Kuku Mar Wach mabende koro miyo tieno ma kawuono gi George Collins Wuor, mano jatelo e riwruok moko mar piny owacho miluongo ni team mabende wantiere godo. Kani luonga ni Jesu Monde Haron John, wadhi nyime kendo bang' thuolo machuok wagam yweyo to waduog wang'i mago mabende nitiere kaachiel kod mago mabende koro mako kaunti ne ma Kisumu. Machiegni kendo waduogo wadonje kidieny machielo mar Kuku Mar Wach. Pono ni koka inne yaw TV mari en chenro mar Kuku Mar Wach mabende watimo tino makawuono chenro ni mar TV ni mar Lolwe Tv, TV no mar onagi e Uganda kata Uganda luo kae. Ne wagamo yweyo kanyo kane wang'eyo weche mago mag BBI, mana kaka nasenyiso wan gi George Collins Wuor mar team. George, ne wang'eyo weche mago mag BBI. To BBI ni tiwaje sama bende dhire ne tiweche mago mag siasa. En siasa BBI. Alliance duto te kata kwang'eyo both alliance kane wang'eyo wan gi One Kenya Alliance masani nitiere to kod moko bende idwa losi. To ne wang'eyo kata king'eyo boke moko ne wacho ni Raila en factor maduong' ahinya bende gidwa ni mondo gikete iye kae. Iparo ni ang'o ma bende nyalo timore kae? Raila play role mane ponono ni koro jogi dwaro get alliances gi ang'o mien ma henot kek ka? Mokwongo tich-tich. Adieri makende ma ok wanyalo pando. En ni ng'ama sani jo Kenya ung'eyo ni machua enough. Man gi resources to ung'eyo gima dwa ni mondo tim mondo yud presidency e Kenya ka. To negi supporters en Raila Odinga. Mana adieri mokwadwa. Mano mantie. Mano mokwongo kapok wadhi mabor. To mano emomiyo obedo a very important person. Mana kaka nobedo an important person higa mar 2002 kowacho Kibaki tosha. Nikech ng'atno maluwo Raila Odinga en onge gimodwa ng'eyo, odwa mna ng'eyo ni Raila wacho nang'o. Tok gitin. Wiki kwil ni kura manyo wagoyo manyo kaloni. Obene nyo en gi milion ne mora kena 7 kena 6. Mano kura ma pod nitie intact. Tiende ni obire mesa gi numbers. Mane mo mineno ka interest. Oko bi nono. Raila en nitie kuma mako. Raila oko bi nono. Raila biro gi obiro e siasa ka kidwa goyo to nyaki nyiswa ni kelo ng'a. Tikela no. Koro obiro gi resources, to obiro gi jogo kura. Koro kanyo en ma fine. Group maluongre ni One Kenya cha ni nono. Kaka jangwene gi nono. Bana joka kirango gi kaka neno gi gote. In fact joka ka kata chak mana gi Musalia Mudavadi. En osepuro kanya e wuon moloso mwandu ne kende. Aya Kalonzo Musyoka. Kidhi e Gideon Moi, mayo e wuod Moi o inherit gimoro kacha. Moro kido en Kalonzo wasawacho Wetangula kana bedo minority leader not a senate. Joka ka the only survival margi en nyaka giwuoge e Jakom. Emomiyo Jakom becomes a very integral power. But the problem again go gin be ni gino gifil ni ginyalo support gin gidwani mondo ene motimre nade. Koro penjo monego beni jog Raila gi Raila wuono penjo tango momiyo ene manyako support gi. Ang'o men manyako support gidwani Raila mo support gi to gidwa support. Gino gidwa support. To role mane mabe saboro nyalo play gine ke yudo ka jo UDA bende ne gichako ne ginyalo tiyo gi Raila machiegni. Again namba dong ne kocha bende kaluwore gi chik mar Kenya. Yes. Mondo mi yom mayot e presidency to nyaka bed ga alliance. Matadi. Magidhi losore mbele kayo kama se losore kende. Gima ok yot te gima ber. En ni ka Raila oriwre gi UDA to mano be lich. Mano to koro lich kabisa nikech momiya wacho kama. Kirango 2002 Uhuru Kenyatta ne nigi state. Ne nigi everything. In fact Moi ne ni kode. To no yombe. Nikech jogi no dhi oriwre moloso computationally achiel bagidhiyo. Samuel Weni fine William Ruto be oken ng'ama in fact ka kore compare jomoko momakre ni One Alliance joka ka Ruto e ga return dhi giduogo ng'ama bende nyalo chando alliance ni jako ayo be en kende kocha in fact ng'ama ng'eyo ni nyalo chando Ruto e wat siasa ka tan mana Raila Odinga nikech pattern mar siasa ma Ruto goyo Raila Odinga motimre nade emopuonje. So the biggest person mabro determine kaka election ma 2022 dhi bet ka whether we like it or kwahero en Raila Odinga. What about alliance kata malos gi UDA to the One Kenya Alliance against Raila Podpek. Raila Podpek.
Gime pod gintie Raila pod dhiewo. Adok ni chien. Raila biro gi milion gi 6. Obiro go MS. Mano men go ready. Yes. To iyude Kikuyu, iyude Kalango, iyude kamoramo. Mano a fact. Mok wadwa wuond. Again sometimes be wawacho na diri. To milion 6 no kende ok en enough mare mondo timre nade? Mondo yom. Nyako many moko. Koro en mayot. And you need only one of those Serelak Alliance members. Million. Kata chien. Todhi kumodhi. Just that. Lakini one alliance ka makaro pon negi homework. Gin mabor gi gini manoto gima nyaka gingi. Kopo ni jo Kenya mabro go kura. To kata Kenya kata system no be oluoro kamara ila bete nikech ginge gibobiro. Ipan alliance mane madhi faulu. Kin kuro ka kinene. Sani ma mineno ka dhi wak madonj maber. Sani it is too early. Yes. Nikech ngeni ya siasa ka bende jogi nyalo come up gi formula moro mar non contested. Jo Kenya nyalo wacho ni bwana to kare ang'o mondo uji abiro bet piny mondo winjru mondo wiso kada chiel. Yes. Mano is also possible. Koro kwanyal rule. At the same time, who knows? Maybe Raila no bende nyalo decide to endorse ng'ato mabe onge yeka. Wakia koro it is too early mondo wawach ni alliance mane obro timre dai. But what I can assure you, ni the way things stand, kata election otim kawuono, group moro maro umukia kure jalo ge kuma de. Obonyo wachno ma siasa ba. Wagi donja ne weche mag Kisumu kae. Koso ere mago mag siasa. Nitie barua, wachak barua mano mondo gol city manager bala wanga. Traders 357 traders mag maendeleo gi go investment kaja. Ti condition ma bende koro no keti kanyo. Ma bende king'iyo to ok ang'e ni ikawe nade. Kang'iye to yudo ka en gima ber bende support joga ahinya. Ne one trader one stall. Isomo barua no. Yes. Ang'o minyalo wacho e kanyo? Do ne ka en ndamo ma samoro dhi miyo cartels moko cartels umoro mabene nitie samoro no sedonjo no. The biggest problem mantiere Kisumu County. And ang'e ni gineno wa kendo giwinjo wa maber. Yes. En Kisumu County okene jo ohala mane gimuko gikegi ginadi. Gikia. Kabana no bia ka wacho ni gimuko ji. Mane kama magi wacho ni 357 mag maendeleo gi go investment. 357 mago jo matin. Oi wuondre Kisumu ka wange jo matimo ohala ni ginjiadi. First of all, jogi okia ni ng'ama nigi muko en ng'atadi. Mano mokwongo. Mar ariyo, jogi kiwacho na ni one person one stall, that is fine. Nikech mano to ber. Mano ber. Yes. Mono ng'ato yud mare. Yes. The question en niya, sama ni muko mwandu ng'ani gotieno ko onge cha, ne interfere gi capital ne. Tisewache chik kanyo ni bende yud ng'at machako use iye kanyo. Ng'ani bende miyo capital machako go ohala. Mano dagi wuoye. Nikech jogi no muko gotieno. Masa moro be ng'ato noko kare achiel. No muko ne mopogre. To kaka ing'eyo jese, ji nyogo ohala gi loan. Mane kaka wadak ka luoka. Ng'ato nyoka title lead ne mar low, mosingo kata ka Kenya Women kata ka Josmep. In se muko business ne. Koro nyise ne bwana stall tami to Kenya rent cha stall. Yes. Imi capital be ochako. Makiki makrete ko. Nikech onyalo bedo godo nyinge ni kacha. To wacho ni wami George nikech ana onge pesa madhi wero go. Wami George us kanyo na. Ni abana bende wacho ni stall no kik bed idol. Yes. Ka gine to e cancel that nini to biro mi ng'at machielo. Akiri wijo kuma kelo. Awinje. Adwa nyiso abala wanga. En hawi maber ni acting. Pok ibedo confirm. Trade very carefully. Wek tugo gi livelihood mag jopiny. Seche miloso program machalo kama, gima yiege chikege gote, ni ng'ato ka ng'ato yud stall adi, kanyo yiego, kanyo ka piny. Penjo madwa penjo en niya, ang'o mosemona bala wanga, ohero ndiko barua, anyiso ga Harun pile kare, kata kinyo dhi ndiko. In fact, kawuono bala nyaka ndik barua. Adwa no ndik niya, joma nyocha wamuko gin ng'ane gitimo ohala makama, gin kuma kama. Mondo wang'e ni jo uso lewni manyien gin jomagi. Joma uso mtumba gin ng'awa gin what type of business ma jogi timo. Jobulodo ma gin jomagi. Very specific. Nying mantie kaja cha. Emi bedo kan. Problem ma wan go Kisumu County gi acting chief, CEO mar Kisumu County. Mokwongo tich-tich. Okia ni odwa miyo ng'a stall. Mane adieri number 1. To kipata riambo, odhi launchwa. Mondo ine gima dhi timre town. Odhi launch. Mondo wach ni jese George Collins e studio odhi otimwa man. Upog ji stall wane. Wach mar COVID-19 nomiyo operations ma Kisumu County offices ne iwacho ni koro ne gishut down operations. To iyudo ka the same building Prosperity ma bende nitiere mag national government, county commissioner Josueno Ukono wacho ni ginto jogi odhi nyime. Akiani mae bende koro ne ang'o miyo mane nyalo bedo
Jomoko tito jomoko bed. Gima nyisore kanyo ni there is poor communication kuom the co-chairs. Yes. COVID response team ma Kisumu bedo chair gi jare. Achiel en Nyungo Gi commissioner ma en commissioner. Manyiso ni nitie kuma gigwenyore par. Giwuok gi dwol achiel. Giwuok gi dwol achiel. Nikech onego bende jogi e bet piny to biro jointly to golo statement. Ni bwana, kaluwore gi pandemic ni kaka koro dhi, mae kaka waneno ni watimre nade? Wati. Kanye kama paro ni problem nitie. There is a miscommunication kind ji ariyo. Koro wan wadwa mana kwayo gine gima kaka gitiyo ang'o? Ka gitiyo together. Yes. Ang'o ma bende samoro wach ni chief officer, city manager, health and sanitation environment mago to bende dhi bedo. Gini no kumonjo these offices. Iwacho mana nikech kaluwore kose small landi Saturday 242 kaluwore gi director mar health miluongo Dr. Lolwe Watch. Ima bende ne nitiere. Bende ne en gima ber mondo koro kane en gima timore Kisumu County kata ka Kisumu town. Ang'o miyo county, ang'o miyo other offices kata institutions moko to bende ne ok tim mai. Apani gima unyalo wacho mokuongo tik joneno kata jowinjowa gima nyaka wang'e ni pandemic ne kodwa. To sirikal mar Kenya pok otimo a vigorous testing. Makoro wanyalo wasatin ni ji adi mas kod. Mano nyaka wang'i. Nikech kik wawuondre ni koro ni kata ka bedo recorded matin ni koni en safe. Pok otim gima nyalo wacho, pok okaw sample moro maduong' ma otim ma vigorous. Kesa gitimo targeting, target. What if ne wawacho ni bwana wadwa timo mass testing? Yes. That way to koro wanyalo wacho. But kata kamano watemuru matek mondo wakipuru safe. Nikech samoro it is for our own good. To problem mar gini bende ni seche moko jomo lor negi ka wakia joma giromo go kuma timre ko nadi. Molor negi ka. Koro wakia kaka gibi. But above all, kane wanyalo bedo gi strategy mar timo mass testing. Then wasati ni jowadwa ma a situation ma wantiere Kisumu ka, then that makes sense. But sani eri gima neno maduong' ahinya ni the response team dware ni mondo tikum kumora mondo gitika mora achiel giwuok e dwol achiel. Wach ni mogik ka bende watieko kae generally gima be lose kae mar national government to kod mar county. Wach na mogik pod adwa wacho kamae. Jawinjo na kata jogo maneno wa odiochieng' ma kawuono, otieno ma kawuono. In iwuon ine in kod teko mar yiero gino maber kodi. Jodalawa wachope okang' ma ka wadwa yiero jotelo. To wayiero jotelo gi pachwa kendo gakiliwa to kik ng'ato guide wa ni mondo wayier jatelo mane. Chandruok ma Kenya odonje sani gi counties modonje sani en chandruok ma wadonje nikech koro jomoko ne wodhi omiwa to wayiero gi to gitie yo makare. Jogi ok inyal blame. In iwuon in ma in kod thuolo mar neno ni tang'o maber ma kitimo to wanyalo konyore. To mogik corona nitie to kik wawuondre uru. Luok lweti, irwak mask, item matek ahinya, bende sanitize kinyalo. An mane wach manyalo winjo. Erokamano ahinya mano George Collins wuor mar team mabende riwruok mok mar piny owacho kendo jatelo kanyo ochopo e giko mar chenro ni mar kuku mar wach otieno masani mabende wang'iyo weche mathoth ahinya molo Kenya kaachiel to kod county ni ma Kisumu. Nyaka odiochieng' machielo erokamano ahinya mane tayo chenro ni Lo Haron John nyinga Jesse Mondi oriti masani.